Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien nasingo ni kacha ni nitiere report ma ilosonwa gi Jojo manyisa kacha ni oseikore romo mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa osekelo paro mopogore opogore e kinde moko kuom jotend siasa ma kaluo wacho ni Ruto osenyiso osiep maber ne Odinga kod oganda Luo duto. Wawinje kaka Joe Juma leronwa mathoth ka. Bang' lek mar Raila Amolo Odinga mar bedo jakom mar Africa Union Commission kata AUC podho e pi, paro osewuok mopogore opogore ka otenore kod kama yor siasa mar Odinga koro chomo. Romo mar Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa bende ne omedo kelo paro ma opogore opogore. Piny for social stability dwaro jotelo kabedo together. Ne nyaka bed ni giwacho weche manyalo konyo piny. Penjo maduong' ma joherago mag Odinga temo manyo duoko mare en to nyalo bedo ni romo mar Odinga kod Ruto temo nyiso kama yamb siasa koro chomo e pacho kae. And wang'eyo ni macha was a bold step mar ker mar chung' gi Raila Odinga sama koro ne wanyalo dware support. Ker obed kodwa, wan kode kanyakla nyaka 2027. Amolo wuon oganda baba so chungie gi Ruto, konye Ruto. Nyathi koywago kony imiye. Sipika ma bunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay Walter Opiyo wacho ni omor kod romo mar Odinga kaachiel kod Ruto ka omedo ni doher mondo koro Odinga koro dhi mana nyime kod siasa ma pacho kae. Siasa ma Kenya ka to Raila mong'e kore kaka owacho ni obiro miyo ji line no ok omi joluo kende obiro miyo jo Kenya mpango. Jatend migawono mar teko e pacho kae Opiyo Wandayi wacho ni ok ginyal yie mondo Raila Odinga koro riwre kod jotelo kaka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mowacho ni osebedo kapuso wechego ma ok ni kare. If that is the kind of ideology that Kalonzo wants Raila Amolo Odinga to associate with, then he is mistaken. Because we shall not allow that to happen. We shall not allow Baba Raila Amolo Odinga to be misused. Wandayi wacho ni kaka oganda Luo gisiango jogo moherogi kod mago mok oherogi ka omedo ni kaka oganda gidhi bet e piny owacho ma otelne kod William Ruto kendo yiero mabiro bende gibet e piny owacho ma idhi losi. We now know our friends, our true friends, and we know those who don't mean well for us. We stay in government up to the end, and in the next election, we also plan to be in the next government. Wach ma kamae nosiko jobondo ma Nyando Jared Okello mane wan jatend piny Kenya William Ruto osenyiso osiep makare ne Odinga kaachiel kod oganda Luo. I can confirm that President Ruto did what no any other person can do to you, including your blood brother. Ruto has exhibited true friendship, not just to Baba, but to my community. Odinga e kinde romo mare kod jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Mombasa ne owacho ni e kinde machiegni odhi golo chung' mare ka otenre kod siasa ma pacho kae. George Juma, Ramogi TV. Counties duto ma pacho ka osechoko gope turi mamiyo omenda magiyudo ok ketie chenro makare. Maluwore kod ripot ma owuok kuom apis janon buge.